sirikal tiyo godo nikech aneno ka ote moro ntiere mar Blaze owacho ni piny owacho created a problem and then offered a solution. Dibed ni ma koro idwa tug godo kod weche mag siasa? Mano unless nikech kiny wani winj ka jasiasa moro dhi ni dong' nwawinjo pacho, nwawinjo duondu, mwaduoko gi piny. Blinks nyaka live to reality. Tiende ni nyako ng'e adieri mar wach kama nitie. Nikech wasewuoyo ka mwawacho nyaka State of Hormuz, gigo matimore, to waneno ni gini pod abro mana dok e wach mana wacho ni cha. It is a multi-factor model. Tiende niya, mondo wakam up gi price, kata wakam up gi bech mafuta e pump kama intie cha. Ing'iye right from kuma mafuta wuoke, problems mane nitie nyako chope Port of Mombasa. Kowuok kanyo kendo, ere kaka owuok kanyo mochopo kama Blinks nitie. Ibro ni kanyo siasa tenie. But our way geopolitical issues kata problems. Tiende ni gigo matimore kaka koro dhao matimre kind Iran gi Israel. Motimre nade? Moloro Strait of Hormuz, makelo loro mar Strait of Hormuz kata risks mag mafuta. Kaka mafuta nyalo wuok machop irwa. Anyalo nyiso Blinks niya, gino moki nyalo yudo samidware gi quantity midwaro kata namba midwaro, beche nyaka dhi malo. To mano iluongo ni demand and supply rules mantie market. There is a way market balances itself. Market ket relative kende. Kadwero ni malo to gimidwaro no ni supply mare ni piny kata ok yudre, bei automatically bro dhi malo. To kobiro mang'eny to automatically bei bro chako dhi piny nikech koro en available. Jomoko nyalo lewo kode. Anyalo miye example, koth ka chwe sani. Kopimo bech alot sama koth chwe kawuono, gi bech alot dire machieng' nyore rieny dala kanyo. Ang'o matimore? Bech alot ne ni malo nikech noonge dire machieng' ne rieny. To koro koth nochako chwe ma alot ochako bedo mang'eny. Bei otimre nade? Odok piny. Nang'o? Availability nitie makata joma ni kode oluor ni nyalo lewo kode. Iwinjo? To sama onge cha, to jok man kode pod sungore. Speculation moro ma bende nawacho cha. Ni kata mna jogo man kodgi chiko itigi to gitemo wacho ni watemare bet gi gini podi kik wause kawuono kiny wause bei mamalo. Iwinjo? Koro siasa so much samoro bende wanyalo wacho weche siasa. Kama siasa donje en mana ni wan gi sirikal. Mane wawacho ni nitie internal factors like fiscal policies mwaloso as a nation. Tiende niya, wan kaka Kenya, wan gi od bura, of course. Some of these enactments nyaka kale od bura. Madhi wacho niya, gima kama onego watim kama kata levies kama onego wagol, levies kama onego waduok piny mondo japiny oyud reprieve. Koro kama nyalo winjora gi Blinks en mana niya, siasa to nyalo bet, to sani siasa manyalo bete en mana gima dwa gombi niya, od bura mondo bed gi kikawo mondo some of these levies either ogolgi kata oduok gi piny mondo, nikech gima wang'iyo Sharon sani nitie gima iluongo ni sustainability ei uchumi ka. Sustainability marwa ero wawacho ni nyochore gi kama to duoke piny. Ta wacho ni ko compare nyoro gi kawuono kata ber mana ni siling 10 moro no duok piny kawuono, nyoro gi kawuono pogre ni bei otimre nade. The fact ni bei pod ni malo. What is the sustainability? Gini bende wabro nyalo uchumi marwa, wabro nyalo gini e yeka. Mane gima onego bed ni wang'iyo, to kanye makoro sirikal gi siasa donje. Kwang'iyo sustainability nyaka tiende ni wadhi e od bura mondo watim enactments mondo gigi otimre nade moko ogol oko mondo japiny obed ni nyalo yudo gini e bei mayot, to nyalo bedo ni wanyalo dak kata bed mana ni chalo nade to pod wanyalo endelea gi dak. Otherwise ka ok wang'iyo sustainability through political interventions to pod wadhi hinyore. Kanyo kende mwanyalo winjore, mwanyalo wacho ni manyalo winjora gi Blinks kapo nono ni siasa nyaka donje. To gi sani to siasa onge kanyo. To ka siasa nitie to siasa maoko mokelo ne piny magima gi macha jogoyore. Mano nyaka bedi to ok en ma Kenya. Ero kuma na inya daktari nitie midwaro mar mondo mi med nikech kata mana odiochieng' makiny wang'e ni kweth mopogore